But ingeni iwe wakili kawacho kisungu mang'eny tanti keta gi dholuo. Wakili ne temo mana fuono moko kuom gik moko ma donga fuono gi swayo tachaka kile. Kala okobe. Daktari sakuro chopo. Kana wang'iyo punguza mizigo. Ne waneno kolokore wach mar siasa. Kana wang'iyo BBI nolokore wach mar siasa. Kane motelo mokwongo mane itemo dhir gi ndalo no jokoda gi jonasa nolokore wach mar siasa. Diponi nitiere wach moro mar siasa maru ni nikech jopiny nyalo gombo ng'e ni to ang'o matemo kelo kanyakla mondo dhir wach mar lokruok mar nikech kochopo kar siasa tiro ka koro jok makwedo wachno nyalo rwake siasa makoro kata gima ne ber mane nyalo dhi konyo jopiny koro ido kokoro ng'adore ma to koro dwa konyo nang'o mondo kik rwake siasa mondo bed ni en agenda kata mise madhi konyo jopiny. Katiba bati okinyal loso katiba maonge siasa. Siasa emise mar katiba. In fact katiba no bende lose mondo mi olos weche mag siasa obed maber. Ti lose e yor siasa. Ema ni siasa mano winji wachi en siasa marach mar fitina mar chuj marach ma oki donje gadiere. Nikech kawang'eyo maber kabisa. Kata mana pesa makoro wakili winjo koloseno. Pesa no adiera to owinjo mede. To chemi mede ni imede mondo chako dhi odonje lweti nyang'au me county nikech counties mamoko to dhi maber to counties mamoko to dhi marach kaka mawa to dhi adhiya marach kabisa. Koro imede mondo mi odhi e lwet jok moko ma bende okoginene maber. To siasa oken gi marach. Ing'eni siasa wakao ni gi marach ma sasa mi wacho wach mar gimiluongo ni siasa to en gi marach. Kata mana bedo makuru wabedo ka kwa wacho weche mag siasa. Okinyalo wacho wach katiba ma oke wacho wach siasa. Ema ni gima koro watemo mondo mi wa avoid mondo mi wathegrego. Pogruok obede kinde. En pogruok moro mantiere. Yes. Machalo mantiere kind sirikal go position. Makori yudo ka moko ji osiwinjore ni ji dhi e loso to wach ni ikeyo koni chaki ikeyo koni jomoko wacho ni kamoro mano kibitiyo ma koro oken wan okwa tine side moro achiel. Wan waparo ni achiel kuom gima ne ochendo kabisa mose chendo didek. Yes. Nikech attempts mose tem didek gi gin gik mabeyo. En mana ni kaki chake to gi jok madhire. Mano e gima chendoga. Nikech kichake gi paro mar ni oyo ino kwadwari emomiyo waloko katiba. Kata ng'ane ne gini richo emomiyo waloko katiba. Kata bedo ni ok wawinjre kodi koro emomiyo watimo ang'o waloko katiba. Oyo mane omino no kwa kelo platform. Wakelo kama jopiny te nyalo goyo pera. Ma wach ni wane katiba ka wadwaro kama ka. Ing'eni nitiere jok moko madwaro mondo mi omed constituencies. Yes. Nitiere jok madwaro mondo mi omed wards. Nitiere jok madwaro mondo mi omed counties. Nitiere jok madwaro mondo mi loya machielo chako timo layer machielo ochako obed created e wi county ka counties moko riwore. Nitiere jok manigi paro. To ere kuma gibiro chiwe paro no. Mane momiyo ineno gima ne chali gi notimo maber wakili. Ne uketo gimoro ni popular initiative. Ni japiny mora mora. Nyalo wuok kod paro. Kopogore gi jok manitiere kata jok manitiere e telo ma ok winjre go. Japiny mora mora nyalo wuok kod paro ma wach ni oyo an wadwaro ni mondo mi katiba ni oloke to loke yo mokwe. Yes. To chiw thuolo ne jopiny. Wan ok wabidhi ringo ni signatures kende. Ochiw thuolo ne jopiny nikech popular initiative en gima ka osechako en gi timelines mage. En ni ka osechake mukawo signatures. Tingeni usendiko draft bill mu uketo gik ma idwaro. Kai tutero ne jo county. Ingeni kanyo koro onge kuma japiny kendo chako wuoye. Okay. Jo county assemblies goyo ombulu ma ok giloko gimoro amora. Okay. Ka gikale counties 24. Yes. Kokale. More than half of the yes. county. Yes. Kokale to ochako dhi e bunge. Jo bunge be ok lok gimoro amora. Koro mane momiyo wachako gimoro mar wacho ne kendo gini mabro dok gima ne wakili wacha. Ni
ji o interrogate ong'iyane na katiba ni ang'o ma osetiyo ang'o ma pod ok otiyo mane thuolo mwachiwo kanie mondo mi otimre to kwa kanyo to wadhi e steps mag ng'iyo ni to ere gik mwanyalo loko kata sani dialogue madhi mbele Bomas ok bi timore onge kuma gibiro chope kodgi ka ok giduogo e thuolo mar loko katiba. Wakili, an gi penjo ariyo mokwongo